kama wewe mwenyewe umekuwa mwizi. Mama moja anasema wataiba kura, lakini mpaka hivi sasa toka wakati wa Chesoni sijaona mbunge yote ambao ameitwa ametolewa. Weche moko nyakoro magajwang' en Grube mag oganda kaachiel kod bunge la wananchi bende osiro lwedo twak kata dialogue mane olieki gi ogai maduong' bu siasa mar ODM Raila Odinga kaka yo mar reso piny Kenya e chandruoge masani koro kwako piny Kenya. Kanotele kod Lawrence Oyugi bende Grube go ne otielo dwaro mantie mar twak makamano bende owacho ni koro biro tieko ywaruok makinde duto thoro monjo piny Kenya. Bunge la wananchi for us to have the Constitution 2010, it was as a result of dialogue, a long time dialogue, from the time of IPPG in 1997 to when now we said, let us have dialogue. Serena 4, after 2008 post-election violence, it was the dialogue that proposed that we are going to have a new constitution. We want to call all leaders, including Kalonzo, including Rigathi Gachagua, and all the others, to give dialogue a chance so that Kenyans can come on a table and discuss the issues that are pertinent